Ramogi kawasudo twang'yo mag jiwo weche mag limbe pachoka. Jowuoth makalo e paw ndeke ma pachoka kadhi e pinje mamoko koro biro yudo obok mamiyogi thuolo mar bedo e pachoka ndalo achiel maonge ng'at mopenjogi midendo ni one day transit visa mondo giyud thuolo mar bayo e boma ma Nairobi. Ma olandi kod jatend piny William Ruto e kinde mane oyawo ayanga nyasi mar nyisruok ma idendo ni Magical Kenya Expo madhi timore kuom ndalo 3 e alap ma Uhuru Gardens. Jatend piny okoni ma dhi medo kwan mag welo matimo limbe pachoka kuwuok jolimbe milion 2 giko higa mokalo nyaka milion 5 e higa mar 2030. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano bende oyango ni nitiere dwaro mar keto somb weche limbe lai mag somo ma pachoka kaachiel kod timo nonro. We are introducing a transit and long connection travelers electronic travel authorization. Again, another milestone which enables transit visitors to step out of the airport and explore the beauty of their home away from home. I am pleased to announce yet another milestone of introduction of digital nomad work permit, specifically designed to welcome global digital professionals, allowing them to live and work in Kenya while enjoying the country's natural beauty and high-quality lifestyle. Kenya can be your home, where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. We do look forward that even in future we can have a curriculum that talks about especially wildlife management and conservation, which is a very big enabler to tourism in addition to the tourism-related courses.